Kaodhi nyimodhi kaonti ma Kisumu, odiochieng' kawuono piny mangima dhialo mond liete Kisumu. Kaonti bende okodong' chien dhialo mond liete ka gimakore kod Migago mok mar piny owacho mano nyanam Widows Rising kod migepe mamoko neno ni mond liete yudo ratichgi kaka owinjore. Kawuono chenro ni dhi nyime kar dak ma Sabako sub county ma Kisumu West. Millicent Adhiambo miyo ler ka chiel kowuok kono. Millicent, erokamano kuom tudri kod odiochieng' makawuono odiochieng' maduong' ne mond liete piny mangima. Kaunti ma Kisumu bende okawo okang' mar neno ni mond liete odhial kendo omi chenro mopogore opogore. Yang'ona ni to gin jomage mobago chenro makama, ang'o ma gitimo, to mond liete wacho nang'o ka odiochieng' makawuono en mar hingo odiochienge. Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel ka wuok e kar dak ma Sabako mayudore e kar chung' od Brama Kisumu West, kuma chenro mar dhialo odiochieng' mond liete e piny mangima dhi nyime mana kaka iseyango ni Kisumu County bende okodong' chien eneno ni mond liete okel kanyaka kendo dhialgi kendo nyisgi yore ma ginyaluwo maratiro e manyo ratichgi kaka owinjore, nikech wang'eyo gani mond liete seche ma chuogi oseweyogi to gikalo ga e midhieche mopogore opogore. An kae gi tatije kata jatelo maduong' mar Migago mag piny owacho momakore kachiel kod Kisumu County eneno ni gidhialo mond liete odiochieng' ma kawuono. Ang' ne onyiswa ni to gin kaka Migago mar nyanam Widows Rising, ang'o ma gitimo eneno ni ginyiso jo mond liete yore ma ginyalo luwo kata kuonde ma ginyalo dhiyo e seche ma midhiero matekre gi ng'eny omako gi. Machiegni Jacqueline, inyalo chako gi nyinge nyiswa ni to nichako nyanam karang'o, to nyanam ere kaka obiro kanyakla kendo makore gi tend kaunti ma Kisumu kod migepe mopogore opogore eneno ni okony mond liete kaka owinjore. Nyinga Jackie Odhiambo, ane mana chako Migago mar nyanam kod osiepena e higa mar 2019. To gimomiyo nwachako nyanam en ni nwaneno ka watimo tich e gweng' to yudo ka mine ma joutgi osenindo ochagi okomigi luor, ka giwuoyo ok winjgi, ka gimoro timre marach bende iwacho ni gine ma gitimo. Ko nwaneno ka magi timre to ambe minwa en waluongo ni chiruoth, dhako ma jaode osenindo. Koro naneno ka mama mokonya madongo mabet maduong' kamaendi kale gik makamagi e gweng'. Koro nomiyo gosiepena ni watudo to wacho ni wachak Migago ma konyo mon ma joutgi osenindo. Koro nyanam sani nitie government kod NGOs moko be matiyo makonyo mine mondo wang'i ratich mine ma joutgi osenindo. E nyanam watimo chenro mang'eny mopogore opogore. Wan gi chenro mag yore yuto sana kaka ng'ama miyo nyalo bedo katimo puro motegno, timo hande yo moro motegno, oyudo pesa ne makoro kowach ni yuora sabun onge yuora ma onge, koro ene monyalo wacho ni yuora sukari e tedne nyithindi. Bende wang'iyo ratichegi e weche lo, wang'eyo maber ahinya ni e pinywa mar Luo kaendi seche ma mama jaode osenindo to wach lo bedo ga matek. Ji mang'eny chung' dwaro lo, seche moko riembe kata dala, seche moko lo mopur mondo pidh go nyithinde onge. Koro wang'iyo yore go wamakre gi joweche kaka Kelin, Transparency International, FIDA mondo wati kamoro achiel wang'i ni ratiche mine gi e yore lo olu kendo oriti. Bende wang'iyo bende yore gi meka iwacho ni afya mar obwongo, mental health, nikech wang'eyo ni widows gikale gik mang'eny, grief ka kuyo ma ibete no, bende seche ma ikwedi ga anyuola ero kwedo mine ma joutgi osenindo tiyudo ka koro ichalo ng'ama odong' kich kendo. To koro kanyo miyo wabedo gi program mar counseling ma wan gi counselors e nyanam ma gilimo mine gi e group ka group. Nyanam wachakore 2019 gi mine 80, sani wasedongo wan gi mine 100, to mine 100 gichokore grube mosebedo registered gi sirikal. Koro gin grube ma sirikal ong'eyo, giluwo chike mek sirikal kaka gitimo gigi, giherore e grube go. Mine gitimo table banking, giromo gisomo muma, gipuonjre wach Nyasaye. Ng'eny gibiro koni ni tinde an kata ambe tinda dhi e kanisa ta puonja wach Nyasaye, nikech gipuonjore somo muma, ng'eyo ni Nyasaye to wacho ang'o e wi ngima dhako ma jaode senindo. Koro ka ng'adgi kanyo isewuoyo ni utimo gik maber. Odiochieng' ma kawuono ni endi dhi ng'iyo ratiro mar ng'ama dhako kata gimidendo ni gender equality. Kawuono ng'iyo ang'o sana uromo mine moko kuom mine 800 mosekonyo go be ochopo kaendi. Then bende un gi chenro mar biro neno ni iwacho ni wuone liete widowers gi dho ngere bende uketo e riwruogni nikech
thothne giwacho ni gin iwegi oko, joma mine methor king'iyo, to gin bende sama wach ni jaode onindo, embo dong' gi kuyo moro kendo dong' gi lich go nyithindo nikech ng'ama miyo mako ga kuma duong'. Bende chendo no be un go? Koro odiochieng' ma kawuono gi dho ngere iluonge ni International Widows Day, en odiochieng' moket makende mondo wapar mine ma joutgi osenindo. Wang'e ni gin kodwa e gweng', to e higani ne wang'iyo ratichgi, to kawuono kaka nyanam wamakore gi migepe mang'eny nyaka sirikal mar kaonti mondo wang'i sana ratichgi gik mokarie e weche lo. Wantie ka endi gi partners ma puonjo mine gi ratichgi e weche lo, miyo gi lawyers ma miyo gi advice ni ang'o ma di team steps, ondamo mage ma di kaw mondo ing'i irit ratichi e weche lo. Kendo wan ka endi bende gi subtal mar Sabako Berkamoth Health Center mobiro ka endi mang'iyo ratichgi e yore afya, health mar mine. Koro Berkamoth ni ka endi gimiyo mine thieth manono. Wan gi jok ma ng'iyo nyaka wengegi. Mine mang'eny ma joutgi osenindo samoro gidongo gin deye to kako nen maber onge. Koro wang'iyo nyaka vision margi, watemo konyogi kanyo. Ta ang'eyo maber ni nitie e gwengewa bende chuo ma osewito joutgi. Ki linganisha ng'eny chuo mosewito joutgi gero gi jakendo, but mine mosewito joutgi e pinyo mar Luo gidak adaka kamano kendgi ka gidong' ging'iyo ni nyithindgi de girit nade. Koro changamoto ma mine ma joutgi oseninde kale tek mokinyal linganisha gi changamoto ma chuo ma joutgi osenindo kale. Kaka weche lo, onge ng'ama dhiga mayo dichuo lo ka jaodo nindo to dhako to kale tembe makamago. But mano to weche mental health to chuo bende kale mana kaka mon. Koro kaka nyanam waneno ni tich mar ting'o mine wa malo ma joutgi osenindo pod tijno duong'. Ei kaunti wa kaendi nyanam sani wawacho ni waserve mine 800. Kisumu kaunti kaendi wanyalo bet kata gi mine 30,000 ma joutgi osenindo. Data no pod waonge godo malong'o, but waparo ni ging'eny. Koro pod tich mar ting'o mine wa gi malo duong'. To wamedo tiyo mondo watim maendi to wiwa ok owil ni chuo ma joutgi osenindo onge. Nyasaye biro chopo wa kamoro to wabiro yudo kaka wagime watiyo kodgi. Seche moko be wacho ga ni yani chuo ma joutgi osenindo kik udhi ukend nyiri mali mapoko dhi katedo. Manyuru mine moko ma joutgi osenindo to bedru kamoro achiel, ung'e kaka ngima no chalo. Kamano. Machiegni in kaka achiel kuom jalno ma jaode no osenindo to in e riwruok mar nyanam, isekonyori nade? Tinyalo mana lero wasigandi matin mana piyo piyo kwa tieko gi kamera. Chagi nyingi? Motelo, nyinga iluonga ni Morina Kinyiyuko. Ana wido. Ana wuok e group miluongo ni Laukendi Widows e Yosiri kar kaendi go. Koro gik masebedo kakale nyaka ne jaoda tho. Jaoda no tho higa 2009. E higa no noweya ma kan gi nyithindo 5 ma last born ne en jadweche 3. E iye kanyo asebedo gi pek kakadho e weche matek kaka chiliel, kendo gima medo wacho ni bedo chiliel en gima lit nikech asekadho e weche matek. Nyaka ne weya higa mar 2009 no okaseneno maber ahinya, to lakini nyaka ne group ni donji ma donje i group ni endi, group wa mar Nyanam International ni. Agone Nyasaye malich erokamano kuom kelo group ni endi e piny mar Osiri koni eri. Nekech ei group ni gima nokwong miya puonj mokwongo nomiya muma no nomiya kendo nokonya ahinya nikech nodo ka chunya nen ga gilit kaparo kaka dong malit ka chiliel kuom muda manasedago gi jaoda kuom higni madhi 5. Koro nayudo kamano tek ahinya. Kalure kamano bedo ni koro nasedonje e Nyanam, puonj ma jopuonjewa Pastor Nick gini biro miyowa puonj mana malure gi muma osetego chunya mang'eny ahinya. Miagone Nyanam International erokamano maduong'. Erokamano. Machiegni mana kwa tieko abiro kawi mogik modong' ang' ne wawuogo seche moko nikech sabe ma wang'wa en seche mag weche. Nyini nyawacho ang'o tinyamedo ang'o kotenore kod ngima mar chiliel godiochieng' ma kawuono ma idhialo kendo iparo gi chagi nyingi wawa makni? Erokamano. Gi nyinge ga iluonga Rosa Konjo. Achi Kisumu Siri, dhot matin Kanyijo Wibi. Ka Nyanam ochakore, nokwongo chakre ni Konyango CBO. Wan e group manokwongo chako Nyanam e ji 80 miwinjo kiwachogo. Sama nadonjo i Nyanam e group, ne ok ang'eyo gima ber mane group ni nyalo miya nikech an ok ahero grube. Ok ahero grube. To kana adonjo e group ni mana achako winjo chenro ne kaka dhi,
na paro ni nitie kony moro mana nyalo yudo kanyo piyo piyo kaka chiliel nikech ing'e ni chiliel ka chandore to yudo kama kony moro wuoke to dhiye piyo piyo. To na afwenyo ni kara tija matek kata chiko ita kata keto chunya kata timo kinda mara ema nyalo miyo ang'e ber manitie kanyo. Adier kane wadonjo to nwachako gi winjo gi puonj to ipuonjwa kamano to wadhi. Gik manotem puonja na winjo kano maka kene na chalo ng'ama ni yalo ne muma. Kechan kinde duto te na winjo kan gi pek mang'eny e chunya kana dong chiliel. Sama na dong chiliel kamano ne an kich nyaka dalawa kama tede nogo ni be ji otho rume makoro ane machalo ng'ama odong' e dalano. To gima ber manoweyago kata mana make lweta ne onge. To kana donjo e puonjni matut to na yudo ka puonjni nochako loko ngimana mopuonja bedo jatelo, opuonja kaka nyalo rito nyithinda, opuonja rito ratit nyithindo kata kaka na wuon anyalo ritora mondo mi abed ng'atno ma anyuola ne ohero kendo nyalo bet e anyuola ka ok okelo ting' mapek. Koro weche mag lo winjo ka monde liete donga malit kotenore kod weche mag lo. Yudo ka sama dichuo tho bedo nyariembi e dala weche lo bedo matek. Kae bi puonjo to in nise mako puonj mane mokonye wach kotenore kod mar lo. E seche mag weche mag logo kane obiro na neno kane an gi konyruok nikech e seche te ne an kod yura mana dongo ne chanda weche mag lo seriously. Lope no tho usa. To ka wuoye to kona ni ok na gi lo dalawa. Koro weche go ne lit nikech abenda chi wuoyi dalano. To kana winjo puonj mana ka weche gi makete tim to na po kakoro aja chir ma an kata sama wuoyeni aja chire wi lopa kendo weche go nomiya dwaro yo mayudo go nembni mag lote madala mana dong'ieno manyaka sani an gi nembni mag lope mag puothewa go dho ni kata pokol omiya title deeds magi nikech luwo gi tek kaluwore ni chiliel dong ka onge kata gima ber ma en go to mondo mi iyud gigi ki adier mi bed gi title deed mar lo manoweyie itiyo gi pesa no emotamowa mondo mi watim kendo miyo mane mimiyo chiliel lo kata puonje machop kanye tidhi mae nikech onge pesa e lwete. Koro kokalo gi mano inyajiwo mondire ni onang'o to ere kaka kunyo kayo sirikal mondo mi omakre gi migepe mawuok konyo ugi e konyo mondo mi weche mag lo madeu matek gi okal mondo yud yot. An asebedo ka jiwo mondo liel kata nyaka sama antie nitie groups masecha ka jiwo pok obedo recruitment groups ariyo moting'o ji 60 ka wuoyo kodgi e weche mag bedo amiyo gi chir ni kata ber mana ni in gi chandruok mar lo nitie kama kidhiye tinyalo yudo konyruok. Sirikal ma wantiere go wawuoyo kodgi kwa jochin nikech sani waseng'eyo gima wawacho makata ka ponono no dhi nwataro to wang'e kumwatere wang'e kaka wanyalo wuoyo kode mak mana ni mond liete obedo gi shida nikech sama gidhi ka sirikal to ok chip kodgi gima gidwaro nyaka pangi mara kelma mara tim kama mara dog ka to samoro en chiliel maluor makata ka kodwa chako dog samoro wuok e anyuola moro ma ok owinjre go. Koro miyo chako duogo beta piny. So an kaka Rose takone ni kik obed piny nikech en adiera ni ka mi nembni moko midhigo ka to nyaka yud adiera mar wach lopino mibed koda kwe. Wasetimo mano. Koro sirikal owinjo konyo nang'o? Sirikal onego winjo ywak chiliel kodhi ire mondo mi gima odwaro otimne kaka odware mondo mi kik sirikal ne wan wadhi against gin ne ka wadhi irgi to gitimo koro wachalo joma dhi donjo ni ok wadwa wadonjo nikech gin be magirito waka. Mana kamano Emmanuel iwinjo moko kuom midhiero ma bende mond liete kadho miyo ber ma bende riwruok mar Nyanam Widows Rising bende osetimo mano ni chiliel oyudo ratiro kata oyudo yore kata apis monyalo donje mondo mi okonye oyud ratiche kaka owinjore. Ka ionge penjo moro amora dha we ige thuolo ni idhi nyime kod kelo weche mamedo muoche mesawa mar ke weche koni kod koch wambe wamed nyonore ka ni kwa gomba ka kod mond liete gi mondo wamid ng'eyo matut ni ang'o gini magikale puonj magiseyudo to maduong' kaka gidwa ni sirikal omakre kod migepe mosewuok oko mar siro gi mondo mi tinggi malo kaka owinjore. Emmanuel an kuomi. Erokamano Millicent kuom lipot ma chal kamano odiochieng' mihingo odiochieng' mar mond liete to kod puonja ma gisebedo ka giyudo. Wan gero ni bolos no lipot motimore kod mane weche manyien mamoko mabiro ka imedo yudo sigana ka owuok kuom